Yakoromogi tarik 17 dwe mar Ang'wen higa ma 2025 chenro mar ang'ichwelo nitiere kama kare mar mondo mi yud weche manyien mago mamesa maka weche manyien osebedo kaluoni e pacho kaendi to kod pinje ma oko odiochieng' ma kawuono wantiere kod mathoth magi weche ma omiyo pek. But sad to say, that report was also not submitted officially to the Ministry of Health for further action. Migao mar thieth koro golo chik ni tim nonro manyien e wi report mowuok ne nyarogno mag jotuo iuso kata loko e tok chik karanyisi en osiptal ma Medihill. That the countrywide public participation be undertaken from Monday 5th May 2025 to Wednesday 7th May 2025. Guro chano chako kao pach jopiny e wi dwaro mar rwako aguch NG-CDF e katiba mar Kenya. Nyaka ne bede nitie kuonde moko ma ji chapni matin to averagely ka kore ng'iye overall to yiero watimore so peacefully nyaka wachopo e county ka. Kendo wadhi temo matek mondo mi wayud pesa water go jogi training mondo wapuonjgi matut e weche mag rito nam. Yiero mag jotend wedhe ma Homa Bay ochopo tieki ka jotelo manyien osingo kedo gi kelowa mar richo e nam Lolwe. Yakoromogi hinena ka intiere kanye intiere gi thuolo ma loso koda mi apache weche manyien ma bro bedo ka wakelo ni gi elak seche gi namba ma tudro kaka pile 3-6-0-0 dachiel kachiel YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV bende chakiri achiel kachiel kokalo Citizen Digital wago kodi mbaka nyinga Ochieng' Emmanuel jeloko marwa en Wilson Ochuka bed kode chakruok nyaka gigo ka wachako en ni jatend migao mathieth Aden Duale ochungo chenro mar chiwo ne jotuo nyarogno manyien mogol kuom ng'at machielo e kar thieth ma Medihill magitimore tok nonro yango ni od thieth no osebedo ka luwo aching' chike matayo chenro mar chiwo nyarogno manyien ne jotuo. Simfros Okinda nigi ler. Dalariyo tok migao mar thieth yudo lipot ewi ywak mosebedo ne od thieth mar Medihill ewi golo nyarogno e yor aling'ling' kata kwalo nyarogno mag jotuo kendo uso ne jotuo mamoko. Migao no koro keto lokruok e chenro mag thieth mar tuo nyarogno e ute thieth duto mag Medihill e kind lokruoge mamoko. Magi timre tok ywaruok muoch e kind jokanyo mag komiti manochuogi higa mokalo mondo non matut wachni. The report produced by the team was not signed because of dissenting opinions of some team members on the recommendation. But sad to say, that report was also not submitted officially to the Ministry of Health for further action. Migao mar thieth koro chungo chenro duto mag chiwo nyarogno manyien ne jotuo e ute thieth duto mag Medihill. All patients currently receiving or seeking transplant-related services at Medihill hospitals are advised to seek care at the following 8 licensed kidney transplant facilities: Kenyatta National Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital, Aga Khan University Hospital, MP Shah Hospital, Nairobi Hospital, St. Luke's Hospital in Eldoret, Nairobi West Hospital, and Mata Hospital. Kane uloso kod jofwambo, jatend migao mar thieth Aden Duale bende olando chungo e tich apisas ariyo madito e migao no manotelo ne nonro mar od thieth no higa mar 2023. I've also directed the immediate suspension of Dr. Morris Wakwabubi, the acting head of the Kenya Blood Transfusion and Transplant Services, and Dr. Evelyn Chege, the technical lead who chaired the ministry's multidisciplinary probe in December 2023. This step is necessary to eliminate any potential conflict of interest and to ensure that further investigations proceed independently. Komiti manyien mar jolony ochuog kendo mondo nuo timo nonro mag thieth mar nyarogno e bede od thieth duto mag Medihill e pachoka. An independent expert committee of transplant experts
drawn from both the public and the private health facilities, professional associations, and relevant regulatory bodies to undertake a comprehensive audit of all kidney transplant services at Medihill Group of Hospitals for the past 5 years. Pinje maoko bende koro kumo kuom yudo lesen mag yaute thieth e pachoka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwa weche motenore kod thieth ni od bura mamalo koro dhi chako kawo pach jopiny ewi dwaro mar loko katiba kendo keto agulu mar NG-CDF kod ngaf e chik kochakore tarik 5 dwe manyien. Kaluwore kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula, chenrono biro dhi nyime kuonde od buche duto 290 ma pachoka, kendo chenrono biro timore ndalo adek mar konyo oganda jo Kenya chiwo pachgi ewi dwaro makamano. The House Business Committee and the National Assembly General Legislative Caucus resolved that in addition to receiving written memoranda and consulting relevant stakeholders, the public participation exercise be extended to all the counties and constituencies so as to accord majority of Kenyans an opportunity to express themselves on the bill. With regard to the administrative arrangements to facilitate public participation, the House Business Committee and the National Assembly General Legislative Caucus also resolved that the countrywide public participation be undertaken from Monday, 5th May 2025 to Wednesday, 7th May 2025. Consequently, I now direct the clerk to communicate the full details of the program for the information of the public through print and electronic media advertisements on Monday, 21st April 2025. Jod bura mamalo kod senators oyudo wich kuot bang' jatend piny Kenya William Ruto tamore keto koke paro machik mane dhi miyo jod bura, jotend migepe kod apisas mag piny owacho thuolo mar timo ohala gi piny owacho. Kaka jafamo marwa ma siasa Chris Owino leronwa, jatend piny owacho ni paro mar chik makamano ne orem keto mise madwarore e nyayo telo makare. Jatend piny William Ruto oweyo jo od bura katong' omienore e wang'gi bang' tamore keto koke paro mar chik mane od bura opuodho, paro mar chik mane dhi miyo jo od bura, jotend migepe kod apisas mag sirikal thuolo mar timo ohala kata yudo orak mag sirikal. Ruto odwoko e od bura paro mar chik makamano ka owacho ni orem keto mise motegno mag kedo gi mibadhi kaachiel kod nyayo telo makare. This morning, I have just referred back to Parliament the conflict of interest law or bill, because in my opinion, it doesn't meet the threshold of the expectations of the people of Kenya. Jatend piny oparo ne jod bura kod senators ni geno mare kod geno mar oganda jo Kenya ne en mar yudo paro mar chik mongirore mane dhi konyo sirikal e duono thidhia mar mibadhi mosebedo kogoyo tache pacho kae kuom higni mathoth. Public servants, we cannot afford to carry the baggage of self-interest into public service. And we must take accountability with the seriousness it deserves. I expect both houses of parliament to exercise leadership in making sure that we get a piece of law that will help us manage and eliminate eventually matters corruption that in many cases come as a result of conflict of interest for public officials who serve not the public but their interest. Lwenye kind Ruto kod jod bura wi paro mar chik makamano ne ochakore dweche bura mokalo bang' Ruto wuok oko kendo sayo jo od bura kuom thiro chenro mage mag kedo gi mibadhi kaluwore kod deko e puodho paro mar chik makamano. I implore you, honorable members, to stop dragging your feet on this bill unless, my friends, there is a conflict of interest in the passing of the conflict of interest legislation. Paro mar chik makamano geto tamo apisa mora mar sirikal
tiyo kod thuolo mare e sirikal e chwalo ajenda mage kata timo ohala kod sirikal. Paro mar chik makamano bende ne dhi chiwo kum mager ne apisa mag sirikal mane idhi yudo ka timo ohala kod sirikal kata yudo orak mag sirikal. E komachielo, Ruto bende oketo koke paro mar chik madhi golo osuru mar 25% mosebedo ka ijuogo dag stima kata transformers mowuok e pinje ma oko. Okang' makamano igeno ni dhi miyo jo Kenya fuong'ruok kuom duoko piny nengo stima kaachiel kod lombo joket mwandu mawuok e pinje ma oko. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere weche motenore kod jatend piny Kenya William Ruto ramo ni piny owacho ma manywanda ema biro reso jo Kenya. Ruto loso e kar jot ma jatend piny Nairobi e kinde mano chamo muma mar jotend migepe 2 kod jogoro mugirore 14. Walter Nyambaga nigi mathoth. Geoffrey Kiringa Ruku. E kinde chamo mayanga mar jotend migepe mar jotije serikal Geoffrey Ruku, wadgi mar kiti chwecha Hannah Cheptumo e kod jogoro mungirre 14. Oluga Frederick Ouma e kar jot mar jatend piny e maduong' ma Nairobi. Ruto otiolni ochung' motegno kod sirikal monywando ji duto ni mar mane sirikal madhi tero Kenya nyime dongruok. In making Kenya the country we want it to be. And that is why I have engaged in ensuring that we have a broad-based government that carries as many of us as possible. Ruto koni biro chung' motegno kod ng'ado wach e kendo biro siro kenge mokao makata nade ni mar ne ok ong'eyo ni chieng' moro nonyalo bedo jatend piny jal mane ok oyangi. I have made a conscious decision that the difficult decisions this nation has always wanted to make and have not been made because of political expediency, I will make those decisions and pay the price if there is any to be paid. Kane oduoko jok makete tesre, jatend piny olero ni onge ruoth mane osemi luore thurgi. Ruto odoke muma kendo siemo kaka jatend jokritus moro ni Sanballat ne okedo kod jo-Yahudi mawuok yo Babylon e gero inga mar Jerusalem e kinde loch mar Nehemiah. And there were so many characters, noises. There was some character there called Sanballat. There was another one called Tobias. They were in the social media saying, oh, you know, this thing will never happen. These people are useless. All they are telling us is lies. In fact, if a fox steps on this wall, it will collapse. Jatel ne odok ne okumba mar thieth manyien mar SHA. Moko ni biro tiyo manyamonga ni oganda jo Kenya. Kata bende jo mima moko man kod ich lit to kwede. The last time we had the highest registration in health insurance was about 7-8 million. That was the highest ever. Under this program, we now have 21 million Kenyans. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Pod wantiere weche motenore kod jatend piny Kenya William Ruto mako chung' ni piny owacho mare biro dhi nyime gi timo solro e kanisni kosingo mar bero tudruok kod winjruok mare gi jotend dinde mapacho ka kowacho ni obiro kodo wi jogo mase kalore gomenda ma ochiwo ne kanisni kolose kanisa mar AIPCA mantiere Meru. Jatend piny owacho ni winjruok manie kind kanisa kod piny owacho nigi sigana mabor ahinya. Kuna mahali nataka usaidizi kutoka kwenu. Hapa Meru tulikuwa na changamoto ya kukosekana kwa amani na umoja. Mungu ametubarikia, sasa Meru imesimama pamoja. Vile Mungu alitusaidia kukapatikana amani, kukapatikana umoja. Mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu, hii nchi nataka iwe ni nchi yenye iko na amani na iko na umoja. Leo nimeswear in PSS, mawaziri wengine wa kuunganisha taifa letu la Kenya. This administration will end this menace ambayo imesumbua watu kwa muda mrefu.
na ile dawa ilitumika North Rift, ile dawa ilitumika Bonny Enclave na Northeastern, maneno ya Al-Shabaab. Hiyo dawa itatumika hapa na tutaondoa hii shida ya watu wa Meru kupata shida za kiusalama. Kawuok Meru wadhi e kaunti ma Kisumu, rowere e kaunti ma Kisumu e bwo riwruok margi mar Progressive Young Leaders Forum odok ne piny owacho ma Manywanda ka giwacho ni dongruok osechako neno. Bende giwuok tung' mosuo gi gavana ma Siaya James Orengo e wi gima giwacho ni oserembedo kod luor ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kaachiel gi jatend piny Kenya William Ruto. Ma biro bang' gavana ma Siaya ne singo mar kwedo rach e piny owacho kata obedo ni duond bura mar ODM tiyo kanyakla gi piny owacho no. And out of winjruok manager kom owinjore kod William Samoei Ruto kokalo through ODM, one was support winjruok mane ODM otimo kod UDA to awacho ni lemo o gik makoro warito gin implementation ma 10-point agenda. Kendo kwadwara chai manyocho nyisi chieng' iko mani iko gomo luor Jojo duor manen bodyguard mar Raila Amolo Odinga. Mane governor ma Siaya James Orengo ochungode kindo ganda to chalo ka gimogoyo kore e mbele oganda. Kosiemo wang' ker to siemo wang' moluor Raila Amolo Odinga. Wadwa nyise ni ng'ama kok e piny luoka ma pod wuoyo kaka oganda ma wuoyo e piny Kenya on behalf of one waduto wate kaka supporters ne en Raila Amolo Odinga. Sani ma Nyasaye osekelwa e broad based government kotelnwa gi jakom Raila Amolo Odinga. Wate wabede iye to wawere gi siasa nikech sani ok en sa siasa. Sa siasa will come, jibrogo siasa, youth sani dwaro empowered, men should be empowered, siasa aside. Wagone erokamano broad-based government, kech waneno gik mosechako timo. Pok otieko kata mana ndalo matin nyicho neno kokaw kijana moro matin ma Kilifi kocha miluongo ni Fikiri Jacobs. Manyiso ni rais en ng'ama jali maslahi mag yawuoyi. Wang'ado nam odhi e kaunti ma Migori, rowere kaunti ma Migori ojiw mondo tigi lony margi manyasani kaka yo mar bero ngimagi kanyakla kod piny Kenya. Kolose kinde nyasi mar sidho gudu ne rowere mohewo 200 manyocha timo tiegruok mar lony manyasani e bwo chenro mar Huawei Digitruck e katiegruok mar tije lwedo Mauriri. Jaod bura Mauriri Mark Nyamita onyiso rowere mondo kik ti gi lony margi manyasani e yo mok ni kare, kojiwogi mondo mi giti kod lony no e manyo tije e piny mangima. Odwaro mondo rowere omanre gi lony manyasani kaka yo ma ikruok ne kinde mabiro. Weche bende osir kod jalup County Commissioner ma Migori Monica Kang'ethe ma bende ojiwo rowere mondo med bero ng'eyo lony manyasani. Because when our ICT hubs are going to be open, now we will come back to the people who have also graduated and have a bit of knowledge to help us manage some of those institutions. Some of you who now have the right skill, because here you have not only been taught about basic computer skills, you've also been taught how to behave online, about online security, basics of cyber security, and responsible behavior online. Please don't use your skills negatively. Wengine wanaenda wanakuwa hackers kwa maybe Safaricom, hackers wherever. Please use your skills in the right way. Kwara mogi tok yudo report mowuok e kaunti Migori ma jiwo rowere mondo mi ti kod lony margi makare mago mosetiegi. Rowere ma oko atin ne 200 okawo godo yweyo mokwongo e chenro mar ang'ich welo. Kata kamano kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth ma waikoni. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. We, e page no. An gima ng'eyo. En mana nying unit kende. Chaki kroksane penj mana gi Steam. Steam energy drink. Medo keto paro kamokwe. Iketi jaba moko mana gi Steam energy drink. Power up, game on.
Inatemo pogo gima obila kae, ing'e ni jite kae, nyalo bede masira maduong', kitimri kamano sudna. Okabiyieni ni wuok kae gi mama na. Rangana kaka iloso koda. Tiweri kodwa wan wati tijo kaka dwarore. Tijien mana mako ji kae ka gionge gi richo moro amora. Erokamano Nyakwaromogi kuom medo kete e Ramogi TV chenro en mar ang'ich welo. Jodak e gweng' ma Owino Uhuru e Jomvu Mombasa ne oriembo apisas mag NEMA mane riko chopo e lorno matimo ler mageto tieko kwiri mar led mag kidek bedo ni pod nitiere e alworano. Apisas mag NEMA konyo okang' mar dhi timo ler ne gikawo bang' dogolo chik makamano bang' yangore ni kwirino mar led okelo midhiero ne oganda mathoth e alworano. Jojaoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Pogruok ne onyiedhore e kind jodak ma Owino Uhuru kaachiel kod apisas mochung'ne rito alwora mar NEMA mane oriko chopo e gweng'no mar timo ler mar temo tieko kwiri mar led mane oyangore ni ne orocho ngima oganda mathoth e gweng'no. Jodakgo ne oramo ni chenro ma kamano ne onego tim dweche buora mosekalo, to kata kamano mano ne ok otimore, omiyo ne girwako biro margi kanyo ka koro gidwa ni chenro no ota kod riwruok machielo makedo ne weche mag alwora. December 2024 kesi ikawa imeamuliwa na wakapewa 3 months waje wafanye remediation, lakini sasa tulishangaa baada ya hizo 3 months kwa lapse ndio wanakuja kufanya mambo na remediation. Sisi tukasema hapana. Sisi watu wa NEMA tunawaomba tungoje hiyo siku yenye koti imesema tarehe 19 mwezi wa 6 koti ndio itapitisha kama ni NEMA itafanya kazi ama kama ni Center for Justice ndio itafanya kazi. Isikizwe na iamuliwe, ndio kama kuna koti itasema wao wafanye hiyo kazi, tukae tuongee na wao kama wanakijiji, kwa sababu hawezi kuja kufanya kazi, wataingia nyumba ya nani hapa bila idhini yetu kama sisi wananchi wa Owino Uhuru. Kata kamano, apisas mag NEMA kone gin giluwo mana chik mowuok e doho, omiyo ka jodakgo tamogi tiyo e gweng'no to gibiro mana dok e doho. Kama hawataki serikali wasaidie ama ifanye vile imesema, tutaenda koti alafu tuwaambie tumekatazwa na hatutaki kuumiza mtu ati tutumie force. Sasa leo ndo tumewaona, na tulipowaona hawakuja na karatasi yoyote, wametuambia na mdomo walipitia kotini kuonyesha bando wana tushughulikia. Na sisi wenyewe tulipouliza ni nini wawaswa wameshughulikia hapa, wamekuwa hakuna chochote wametuonyesha. Kwa hivyo sasa sisi hatuna imani na wao kama wakazi wa Owino Uhuru. Yenye tulisikia watu wa NEMA tarehe 3 walikuja Matandeke kwa jeshi, hawakuingia hapa Owino Uhuru. Leo hii ndio tunaona wakija ati wanakuja kufanya kazi kutoka kwa court order, na sisi wenyewe hawajatupatia hiyo court order. Sisi wenyewe watu wa Owino Uhuru tuna court order ndio hii. NEMA koni gimane omono gitimo chenro no e thuolo mokalo en kaluwore gi bura manoriko pod nitiere e doho. Nonro ne oyango ni thoth jodak ma Owino Uhuru ne ogamo tuoche mopogore kaluwore gi kwiri mar led mane wuok e kambi moro mar loso betri mane oriko ni alwora no magikone to ne olor. By the way, hatuna imani na NEMA. Manake NEMA nafikiri ndio walifanya hizi mambo za sumu hapa. Na NEMA pia ndio wamerudi kotini kuappeal. Na NEMA pia ndio wamederail from 2020 up to 2024 waamuzi umefanya kona kitu walifanya ni sawa. Hata wakati tulikuwa na mikakati ya kusafisha mahali pale vile tulikuwa tumepanga, ndio walienda court. Sasa na kesi wakati ilikuwa court, hakuna kitu tungeweza kufanya kwa sababu wangesema kwamba tunaficha evidence. So tuliachilia kasi ya koti iendelee mpaka imalizike. Na sasa imemalizika. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawuok Mombasa wadok Kisumu kama mokum rowere county ma Kisumu ogolo ywak ne deko mariere duol maten rowere pachokan National Youth Council. Rowere gwacho jatend migawo matuke kaachiel gi weche mag rowere Salim Vuria osedeko chiwo ler e odiechieng' matimo yiero makamago manego bedo tim dwe mar 2 kod 3. Gimedo ni deko makamano thiro nyalo margi macholo dwachgi ne piny owacho mondo mi okonygi.
dwaer kwayo sirikal mondo oket yiero gi mondo bed mapiyo piyo nikech wan kaka yudhe nitie gik mang'eny madiyowa piny kae ma ka wayudo leadership kaka mar NYC ni bokonyowa malo kacha. Kendo sani wan e broad based government. Baba nokonyo Ruto gi wuoyi matin miluongo ni Fikirini Jacobs. Mae task mokwongo ma Fikirini Jacobs onego bed ni dhi timo mondo constitute NYC mondo yudhe oyud kaka nya konyore through NYC. Wasedito for long mondo bed ni koro kasani weche moko machando yawuoyi from the ward to county to ward constitution nyaka county dhi chando nyaka pino kwa ikre mondo koro timango obed kamoro achiel. Young people have different challenges. And for these challenges to reach government for interventions to come, we set up a structure, and there is an existing office that has taken long. So we also want them to step down so that the election can be called from the ward level up to constituency and also up to national level. So we don't have issues with government. We only have issues when and the structure and the resources that are needed for this election to take place. Machiegni mesa mar ohala yiero ma jokombe mag dhowedhe kaunti ma Bay chope giko mare ka jotelo moyier ma koro dhi tayo dhowedhe go singo kedo gi timbe ma galagala mag lupo ma ok opuodhi. Yiero no ne otieki bang' ka doho ma Kendu Bay ne osewito oko chik mane doho okwongo golo mane chungo yiero ma kamano. Alia Beach ni kod ler. Chenro mar yiero jotelo mag dhowedhe kaunti ma Homa Bay osebedo ka dhi nyime e thuolo mar dwe achiel mokalo dhowedhe 134 e kaunti ni kendo osebedo kitaye kod migawo mochung' e chenro mag lupo e sirikand kaunti ma Homa Bay. Chenro ma kamano kawuono ne otieki gi yiero mar jakom kod komiti mare ma dhi tayo dhowedhe manitie kaunti ni kama idwadore mone oyier Nyalodia kaka jakom dhowedhe ka ting' maduong' ma koro jokombe go nego en tieko midhiero moko ma jolupo matiyo gi nam lolwe osebedo ka neno ma bende hinyo sekta mar lupo. Erokamano ne jolupo te kuom seko kungo ngimagi kendo timo yiero e yo mowinjore. Yiero en yiero, nyaka ne bede nitie kuonde moko ma ji chapni matin, to averagely ka kore ng'iye overall to yiero watimore so peacefully nyaka wachopo e kaunti ka. Wan gi lek ma nyok watieko e higni 4 mokalo, eka lekwa maduong' ahinya higa ni en rito nam, neno ni waduoko nam kuma nam onego bedie. Of late nam osebedo ka bedo matuo pile ka pile, to aparo ni tim moyier kani wabiro tiyo kanyakla gi migepe duto ahinya migawo mar fisheries mar Homa Bay County neno ni othiedh kuonde ma nam osebedo ka tuore godo kinde ka kindegi mondo nam oduog kama entie. Achiel kuom pek ma hinyo sekta mar lupo e nam lolwe en tiyo kod gige lupo ma chik ok opuodho ma bende osemiyo kwan rech odok piny e nam lolwe kendo miyo jolupo kalo tong' ka dhi lupo e piny libamba ma Uganda ma osemiyo imako jolupo ma Kenya matiyo kod nam lolwe. Yes, nyocho wang' kilwa maricho to pok oromo. Wan wachiwore ka mondo wang'i ne jogo matimo kilwa maricho wawuoyo go e yore 4. Yo namba 1 en goyo mbaka gi jolupo mondo gine kaka ginyalo golo pachgi e kilwa marachni ka gidhi e kilwa maber. Yo namba 2 en manyo yore mag ngima mamoko midendo gi kisungu ni alternative livelihood. Jokombe mag dhowedhe ma koro ne oyier wacho ni dwaro margi ne medo keto sinani e kedo kod kilwa maricho nam lolwe ka gitiyo machiegni kod migawo mar lupo ka achiel kod migepe mamoko mag piny owacho. Kowere gi kilwa marach gik miwachogo nyaka be wati gi sirikal mamalo mondo ne ni alwora mar Gulf obedo makare ma rech nyalo bedo iye. Mano be area mwadhi focus on kaka jotelo. Ne wase engage minister maduong' kaka jonam kendo minister pono yie ne wano bro duogo Hassan Jo mondo chako go kode mbaka e weche moyiengore kod lupo makare. Director migawo mar lupo e sirikand kaunti ma Homa Bay Jojo Okoth wacho ni gin kod chenro mar tero tiegruok jotelo mane oyier mondo gibed kod ng'eyo matut e chike marito nam lolwe. Ni osekalo mang'eny watimo yiero GI office to kwasebedo kwa timo training. Koro kanyo waseneno ka nyap moro nyalo bedi. Koro wang'iyo kendo wadhi temo matek mondo mi wayud pesa watergo jogi training mondo wapuonjgi matut e weche mag rito nam, weche mag rito pesa kata financial management to group dynamics mondo mi wamed bedo gi kwe makende dhowedhe eka dongruok nyalo bedo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kapod wantiere weche motenore kod pith mag rech kaachiel kod lupo, grube 49 ma pidho rech e kaunti ma Migori oyudo jol kod omenda maromo shillings milion 9 e bwo chenro mar Aquaculture Business Development Program ka isiro kod piny owacho ma kaunti no kotenore kod riwruok mar IFAD. Jafwambo marwa Jo Juma Miwaler.
Kaunti ma Migori dhi nyime kod keto maino e pith mar rech e kinde ma lipot yango ni kwan rech mawuok e nam Lolwe koro dok piny. Lipot yango ni kaunti ma Migori golo rech maromo kilograms 19,800 higa ka higa ka kuom degni mag pidho rech maromo 2,600. Kenya mangima production pod ni piny kabisa. Ma kila kata wacho nuka ni kata na investor machielo nitie mwakelo mano kwadwa preempt sani mondo mo improve fish production in Migori ka. Fish pond production is still very low. Pinyo wacho ma kaunti ma Migori ka otendre ruogno mar IFAD e boche neno ma ong'ere kaka Aquaculture Business Development Program dhi nyime kod siro grube maromo 47 e pith mar rech. Tunashukuru sana kwa sababu hiyo grant tunaenda kufundisha wakulima wengine kuhusu ufugaji wa samaki. Samaka wuono wayudoni dichopo na mana nyeo fingerlings gi kelo chiemo mane ge chandruok. Grube gedo mena maro milion 9 e bochino ni mar Aquaculture Business Development mondo koro serge e chendogo mag pidho rech. Wale ambao wanaenda kushughulika na masuala ya kutengeneza chakula feeds, ambayo ni changamoto kubwa sana katika kaunti hii. Kuna wale ambao wanaenda kujihusisha na masuala ya processing, value addition. Ukishatoa samaki wako kwenye dimbwi unamuongezea ubora ili aweze kufika kwa samaki kwenye soko vizuri. Pesa ni dhikonyowa kendo ekelo gik moko manyalo miyo rech ok kethre, kaka masinde mag kweyo rech machalo di freezer, mondo mi kata kwa gologi kik jo ohala wang'wa nikech gineno ni rech koro setho nyalo tow. Apisa maduong' e migaono mare kaunti ma Migori Jojo Chola wacho ni bo chenro ni jopith rech dhi timo chenro mopogore ma oting'o kata loso chiemb rech ma koro dhi konyo e ting'o malo pith mar rech. Maendi dhi kelo lokruok ahinya mbele jopur wage. Wageno ni dhi kawe motegno puonj bosemigi madwa wacho nuka ni joma ni kagi ma omako mana sub counties 7 manyatike wa oko. Nyandike wa oko nango tike ni program marwa mar na mar cages. E kinde ma kaunti ma Migori oyego moko mago mag piny owacho dhi nyime kod siro chenro mar pidho rech e kaunti ma Migori. Jopith rech ywago nengo mamalo mar nyithind rech kaachiel kod chiemb rech. Fingerlings were coming from outside the county of Migori. As we speak today, 100% of our fingerlings are coming from locally, and indeed their quality. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koro mogero kamano kuom medo bedo kode chenro mar ang'ichuelo weche mag nyen mathoth kaachiel kod mago ohala gin mago ma wasetieko. Wadhi e yo matin ka waduogo wantiere kod weche mag tuke. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Nam Lolwe ukwe. Kata kamano, jolupo ma Kenya yuake iye. Nyocha ni kaka oye agi joma ninga. Gingiswa ni polise ma Kenya ni gimoni barracks ni ndogo. Gin gionge gimoni gin nindi nam. Yuak ma ikelo gi midhiero magikale lwet jochiw arita ma piny Uganda. Unapigwa, unasomba hiyo daga ukipelekwa kiwanja. Na unapelekwa kiwanja hiyo unaanika wewe mwenyewe. Kwa sababu zingine ile chakula yenye umekula yanakubakishia kama umbwa. Tonejo lupo ma osekalo e kogno mager. Okatiyo kodi kichal kata dhani tiyo kodi kale. Tudrigi jafombo marwa Cynthia Onyango kokelo ni sigana mar kihondko Einam.
The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Machiegni timbe adhula ma KCB maitego kod kocha Patrick Odhiambo getedo duoko makare gi kodirani kinde magibiro rakore kod Mara Sugar e tuke mag lig mar adhula maduong' e pacho ka. KCB okosebedo kod duoko makare tuke abich mokadho ka giyudo mana loch achiel kende tugogo e kindgi kod Ulinzi. Tugo mane tugi tarik 15 dwe mokadho ka giwito ariyo kendo wuok amodhi ariyo. Kocha Odhiambo otielo dwaro ma keto liet tok timbe adhula mag Gor Mahia kaachiel kod Tusker gi Police FC duto motelo chung mar mesa mar lig ma pacho ka. KCB gi sane omako namba 5 gi points 40. Jatend migawo ma tuke Salim Mvurya yanga gedo mapao tuke Mataru Sports Academy cheno wabiro mwonyo omenda maromo shillings milion 55. Gedo makama ibiro time skul sekondar Mataru e kar chung bura ma Kinango kendo biro nywando kuonde tugo tuke duto kaka dhula, tuke mago kapu, ng'wech kendo biro bage tuke mapacho ka kod pinje maoko tok tieke. Jatend migawo ma tuke Salim Mvurya yango ni gedo Mataru ni kind kuonde tuke moyiedhi 37 ma piny owacho chano gero e gwenge duto mapacho ka. Hapa Taru ambayo tutajenga sehemu ya wale wanaokimbia mambo ya riadha, mpira wa miguu, wale wanaocheza mpira wa volleyball, mpira wa netball. Hawa wote mpaka basketball tutawajengea hiyo sehemu. Na mradi huu ni katika miradi ambayo tutajenga Kenya nzima, na tunaanza na shule hizi za talanta 37 kwa Jamhuri ya Kenya, ambayo itagharimu serikali ya Kenya bilioni 1 na milioni 700. Kwa hivyo leo tumeanzia hapa Taru, kesho tutakuwa Matuga, wiki ijayo tutakuwa Bonde la Ufa, na tutaendelea hivyo mpaka tukamilishe ile sehemu yote ambayo saa hii iko awamu ya kwanza. Ya kwaro mogiro kamano kumbere kode chakruok nyaka giko mane thuolo ma wantiere godo e chenro mara ang'ichwelo warom kendo koro mosadek e chenro maro imore nyinga eno Chieng' Emmanuel. Jaloko marwa en Wilson Ochuka.